Agoyo Nyasaye maduong' moloyo kamano. Gie nyingena iluonga ni Bishop Stephen Otieno Ojwang, Kaloleni Church, Musanda Holy Ghost Church of East Africa. Agoyo Nyasaye maduong' moloyo kamano noganda mag wuora kuom bedo koda kanyakla achiel e injili ma wabiro bedo kodo e nam lulu kawuono. Amor moloyo kayudo thuolo mar donjo kae. Maduong' e kindeni ma piny koro tek kod oganda kendo dhano ok winj maber. An awuon abiro goyo maduong' mokwongo erokamano ne Archbishop mara Julius Owiti Wuon Okomo kaachiel kod Assistant Archbishop mara Peter Omamoro. Ber kabisa mar mondo ogandawa mag jo Musanda Holy Ghost ochik itgi kaachiel kod jo lemo duto mag piny mangima gi dinde duto mondo wawinj injili kendo wajiwre kuom wach maber ma Nyasaye okelo e mbelewa e kinde ma piny tekie kendo dhano chandore ka dhano tuo, piny tek dhano ok nyal wuotho, piny tek dhano chung', weche duto chung', to Nyasaye e wuon nyalo kendo en ema nyalo miyowa teko mar yudo ngima nikech wasebedo ka dhano ywak ni dhano tuo koni koda kocha kendo oganda chandore malich, nyithindo chandore, skul olor, nyithindo ok nyal dhi e skul nikech jachien okelo gima rach miluongo ni tuo. To kata e kinde mag muma ka wabiro yudo somo e kitabu mar Isaiah 38. Isaiah 38 wuoyo kawacho niya, tuo omako Ezekia. E kindego tuo nosebede kendo tuo nomako wuoyi mabene ruoth mane jatich matek miluongo ni Ezekia. To ka tuo nomako Ezekia nochandore gi tuo nyaka nochopo time mane Jehova Nyasaye wuoyo kod janabi mare Isaiah wuod Amos ni dhiyo mondo idhi nyis Ezekia nolam gige ni yawuote tuo momake ni ok anochang obiro tho. To ka Ezekia nowinjo wach mar tuo mar thoni to nolokore modok ir Jehova Nyasaye. Nowuoyo gi Nyasaye koywak ni Nyasaye Jehova, asetiyo maber e mbeleni kendo asetimo mathoth mang'eny ni oganda go mochando. Jehova donge di para ne Nyasaye ne ok ochiko ite koro ni mondo owinj gima ber ma jaod Ezekia otimo, to nochiko ite mana mondo mi owinj gima ber ma Ezekia wuon timo ni osebedo katimo ne kata noganda ge. Ezekia ne en ruoth to chunye ne mor. Koro wayud lemo. Agoyo ni erokamano Jehova Nyasaye jang'wono jatelo ruoth maber iber kendo ilong'o. Yamomiyo adendi kapaki Nyasaye kuom miyowa thuolo mar donjo kae. Agoyo ni erokamano Lwanda maber Kristo manyalo yo mar oganda lweny ka ywak ni lam ni oganda ni duto mag churches duto manie Kenya kata manie Afrika kata manie piny ngima nikech weche biro matek ya jadolo nikech kanisa ema konyruok wuokie kendo kuom ya Nyasaye ema dhano yude chang. Omiyo adwa kwayi Jehova ni kabiro kelo injili ni Nyasachwa imiya teko kendo iwinj yaw chuny jogi mondo winj injili giyud konyruok giyud chang jogo mokoso chang jogo mokoso kata chiemo ruoth in wuon ema ne miyo jo Israel mana e thim mi jogi chiemo ya jadolo mang'won ya ruodh ng'wono in e wuon pi nigoyo lwanda ma pi owuok ya jadolo mang'won go lwanda ya jadolo mondo konyruok obedie owuogie mbeleni giyud mana giyud chiemo giyud kony Nyasachwa jadolo kitimo kamano wabiro goni erokamano e nying Yesu Ruoth amen. Koro wayudo somo kitabu mar Isaiah 38 iwang'e. Isaiah 38 kitabu wacho niya, tuo omako Ezekia. E ndalogo Ezekia ne tuo kendo ohewore. Janabi Isaiah wuod Amos nobiro ire mowachone niya, Ruoth Nyasaye owacho ni mondo ilam mwanduni ni yawuoti nimar ibiro tho ok ni kuo. Kane Ezekia owinjo kamano nolokore mong'iyo kor ot kokwayo Ruoth Nyasaye niya, Ruoth Nyasaye asayi paria kaka asewuotho e nyimi gi adiera kod chuny mobidhore ka atimo gik malong'o ni. Eka ne oywak malit bang'e wach Ruoth Nyasaye nobiro ni Isaiah niya, iwach ni Ezekia ni Ruoth Nyasaye ma Nyasach Daudi kwaru owacho kama, asewinjo kwayoni kendo aseneno pi wang'i, omiyo abiro medi ndalo moromo higni 15 bende abiro resi kaachiel gi dala Jerusalem e lwet ruodh Asuria kendo abiro rito dalani. Wach ni mirembe jopolo. Koro Nyasaye maduong' moloyo erokamano kokalo kuom ndikono. Nyasaye owacho ne Ezekia lam gigeni ni yawuoti nimar ibiro tho ok ni chang. To Ezekia nomanore kod gik mabeyo mane osetimo.
Ezekiah nomanore kod ng'wono manosetimo n'oganda. Ne ka ok imanori kod gik mabeyo misetimo ni Jehova Nyasaye, misetimo ni joge, ne to Nyasaye ok nyal pari, kendo Nyasaye ok nyal konyi. Ezekiah ne en kod achiel kata ariyo manosekonyo go oganda. Omiyo ka notero ywakne ir Jehova Nyasaye nikech nosewinjo ote mar tho, to Nyasaye nonene, ma Nyasaye nopare, kendo Nyasaye noloko chunye kuom wach mar tho manoseoro. Nyasaye ma jang'wono, nikech emomiyo wachonwa e Jo-Korintho mokwongo 9:12 niya, ni Nyasaye en jadiera, ok onyal miyowa ting' mapek mohingo tekrewa. Nyasaye ok en dhano, omiyo Nyasaye kata kotimo gimoro, to timo gimoro kong'iyo chunye, nikech nokawo watwa mar chweyo dhano. Omiyo sasa motimo gimoro ka ong'iyo ni to biro timo nang'o. Kata kinde mokelo tuo biro mar corona ni, ang'eyo ni Nyasaye en jadiera, ok obi weyowa. In fact, obiro yawonwa yore waduto, kata wabiro yudo kaka wakonyore. Kata ang'eyo ni oganda mathoth osekoso tije, ji mathoth oseriembe tije, kendo koro dhano chandore ma dhano ok nyal yudo kaka konyore. To Nyasaye owachonwa en jadiera, ok onyal miyowa ting' mapek mohingo tekrewa. Owacho niya, kata ka wakale ting' mapek machalo nade, to ting' go ji moko nosekale. Omiyo wabed joman kuom Kristo Yesu, wang'i kaka wanyalo dhiyo mbele Jehova Nyasaye mondo Nyasaye oparwa. Oganda moko dhi ir Nyasaye ka gidwaro kony, johera mag Wuora, to gin giwegi to gima gitimo n'oganda moko onge. Gin giwegi ok ginyal konyo kata oganda moko. To Nyasaye owacho ni en jadier. Kata king'iyo Ezekiah nosebedo ka konyo ji. Emomiyo kane tuo make to owuoyo kod Nyasaye lamo, ma Nyasaye owinjo mochako dwoko ne Isaya wuod Amos wach. Nudhiyo iwach ne Ezekiah, nukonyi ni lambi osechopo. Wayud somo e kitabu machielo. Kitabu mwabiro yudo e somo en kitabu mar Ruodhi mar 2:5 kwan matin 1. Wabiro somo sama kochakre 1 nyaka 15. Ruodhi mar 2:1-5 wabiro chaka kochakre e 1 nyaka 15. Ndiko thor mare wacho ni ochang dhoho Naaman. Kawuono wawuoyo e weche mag chang kod honni ma Jehova Nyasaye osetimo n'ogendni. Koro kata ka wakale chandruok sechegi, inyalo chiko iti tiwinjo ka ilando e redio ni ji 5 ochango e corona kawuono. Ji 10 pod onindo, pod tuo, to ji 5 ochango. Tiende ni pile ka pile Jehova Nyasaye mar nyalo, Jehova Gony mar jomotwe, otimo hono ni ng'ato achiel pile ka pile. Or ji 5, kata mana ji 10, kata mana dhano 1000 kadhaa, otimo nigi hono pile ka pile. Ka wachiko itwa kata e redio, kata nyakalondo, kata e TV, to waneno ka pinje moko mag jorachere dhano tho malich kabisa. To pinywa mar Kenya ka ok wane ka thoye timore kabila thoye matimore kucha. Omiyo wanyalo goyo Nyasaye erokamano nikech kata kodoko ni piny tek kamano, to Nyasaye osechung' kodwa. Nikech wan joratenge waonge kod nyalo maduong' mar chieth, to chieth maduong' ang'eyo ni kuom Jehova Nyasaye. Koro wadhi yudo somo e kitabu mar Ruodhi mar 2:5 nyaka 15. Wachako. Ochang dhoho mar Naaman. Naaman ne jaduong' lweny mar ruodh Aram, kendo Ruoth Nyasaye nosekonye kamiyo jo-Aram loyo lweny. Kuom mano ne en ng'at ma ruodhe ogeno kendo morgo. Bende ne en ng'at maratego ma jachir, to ne en radhoho. Noyudo ka chiege nigi nyar Israel moro ma jatichne, mane jo-Aram omako kane gimonjo jo-Israel. Kaka ne githoro timo, nyakono nowacho ni chi Naaman niya, mad ruodhwa dhi ir janabi man Samaria, do thiedh dhohone. Kane Naaman owinjo kamano, nodhi monyiso ruodhe gima nyar Israel owacho. Ruodh Aram nowachone niya, kara dhiyo, abiro ori ir ruodh Israel gi barua. Naaman nodhi gi fedha moromo kilo 300, gi dhahabu moromo kilo 10, kod lewni mabeyo 10. Barua mane otero ni ruodh Israel nowacho kama: kisomo baruani, to ng'eni aseoroni Naaman jaduong'na mar lweny mondo ithiedh dhohone. Kane ruodh Israel osomo baruani, noyiecho lepe kowacho niya, an e Nyasaye koso ma anyalo nego ng'ato kata miye ngima, momiyo jali orona ng'ato
mondo othiedh dhohona. Neuru kaka odwaro dhaw kodwa. To kane Elisha ng'at Nyasaye owinjo kaka ruodh Israel oseyiecho lepe, no oro wach niya, marang'o iyiecho lepi? Or jalo ira mondo ong'e ni kara janabi nitie Israel. Mi Naaman nodhi gi farese kod geche mochung' e dhood Elisha. Elisha no oro ne joote niya, dhiyo inyumri dibiriyo e aora Jordan. Johera mag wuora kichiko iti kanyo tiwinjo ni Elisha ne ok owuok oko mondo mi odhi owuo kod Naaman. To no oro mana joote ni dhiyo mondo inyumri. Onyiso ruoth, jatelo mar lweny, commander in chief mar ruodhi mag jolweny mag Aram, ma jatelo mar pinye bende ogeno kuome. Elisha nyise mana ni dhiyo, otamore wuok romo kode, to nyise ni dhiyo mondo inyumri mane e aora Jordan nyadibiriyo. Chiko iti ne wach ni johera mag wuora. Elisha otamore wuok oko, to ng'ama duong' emobiro, jatelo mar lweny, commander in chief mar armed forces mag jo Aram, obiro mondo los kode, mondo ne anene kama ni ka en in tis di neno konyruok maduong' kabisa, nikech idi paro winja neno ruodhni oting'o dhahabu kilo gi kilo, oting'o gik mabeyo, oting'o gik mang'eny, to magi duto ne ok omako chuny Elisha. Magi duto ne ok obadho Elisha. Magi duto ne Elisha ok oneno ka gima ne Elisha neno en mana ni mondo mi jagoni oyud konyruok moa kuom Jehova Nyasaye. To mana koyie winjo kaka teko mar Jehova Nyasaye wuoyo kode. Gendo ni mathoth tinde osegendo ka giparo ni konyruok mar Jehova Nyasaye nyalo wuok mana kuom jonabi kata malemo oko kae. To teko mar Jehova Nyasaye ni kuom Nyasaye owuon, to kalo mana kuom janabi mare mopuodho moyiego kaka koro Elisha nyiso jagoni ni dhiyo. To jagoni bende kisomo ndikono kiwinjo tiwinjo ni onyise wachni mana kod mabus mane gimako magitere twech. To how maber mabusni odhi tie ode, kendo nyise ni nitie ng'ama nyalo chango dhohoni e piny mar Samaria. Wachni haleluya. Amor ka winjo ndikoni, kendo ka agoni Nyasaye erokamano nikech kata wan gi chandruok mathoth manade, to ka wadok ir Jehova Nyasaye, wago chongwa piny e mbele Jehova Nyasaye, to Nyasaye biro konyowa. Nyasaye biro miyowa tije makoro oselalgi. Nyasaye biro yawonwa piny kotieko tuo mar korona e mbelewa. Nyasaye biro timonwa maber, nikech winjo ka Elisha wuok oweyo piny gi gik moko duto manie piny cha, nikech piny cha en kod gik mabeyo mang'eny. To biro e piny mar Samaria kama gise siko ka gimako ji, gitweyo, gimako gidhi gi sando, gitero e twech. Piny ni yama kara kony nitie. Haleluya. Kiwinjo ndikono kare 10, Elisha no oro ne joote niya, dhiyo inyumri dibiriyo e aora Jordan, to dendi biro chango kendo ibiro puodhori. To Naaman nokecho modok kowacho niya, nenda paro ni do wuog obi ira kendo dochung' koluongo nying ruoth Nyasaye ma Nyasache, kendo dorie lwete kuom dhohona, kuom adhondena mondo othiedhna dhoho. Donge aore mag Damaski ma Abana gi Farba beyo moloyo aore duto mag Israel? Ok danyumra e aorego mondo achangi. Bang'e nolokore modhi ka iyo wang'. To jatichne nosudo bute mopenje niya, wuonwa, kada janabi chikini mondo itim gimoro maduong', donge ditimo? To koro ok ber moloyo ka wachni owachoni mana ni mondo inyumri e pi idok maler. Omiyo nolor modhi onimo e aora Jordan dibiriyo kaka ng'at Nyasaye nowacho, mi nopwodhore kendo dende noduogo mapakni ka dende nyathi matin. Haleluya. Go Nyasaye maduong' moloyo erokamano. Nyasaye en Nyasach kony. Kitimo kaka odwaro, kitimo singruok mar Jehova Nyasaye. Elisha ne en kod singruok mar Jehova Nyasaye, omiyo gik moko duto manowacho chagine biro ne dhano kokalo mana kuom wuoyo manowuoyo. Nochiko mana Naaman ja-Suria ni dog mondo idhi nyumri aora Jordan nyadibiriyo. Sama Naaman ne biro nokalo aora Jordan, kochako dok okalo aora Jordan, Naaman kalo chang kabiro kendo chako dok nyaka kucho kokalo chang, nikech itodinore kuom telo manotelo. Ok onyal winjo weche kata wach matin kata instruction matin. Ka daktari mar polo malo mi prescription gima kitimo tinyalo yudo kony. Ni to
koro toke Naaman obedo matek ma Naaman ok nyalo dwaro mondo mi owinj wach mar Jehova Nyasaye. To nyako cha nikech ne malaika mar Jehova mane malaika Nyasaye oketo e od Naaman nowuoyo kod Naaman kendo kopenje ni ai ruodha to wach mana matin ni nyumri aora deberio mano kende bende tami abedo no wacho kata ni koro kaka nyocha ugogi uloyogi ter wanajeshi ni duto kucho mondo koro gine magibedo watawala magu di timo nang'o donge do bedo malach moloyo nyako ni kokalo kuom duond nyako ni Elisha nodok monyumore aora nyadibiriyo ma Elisha ndi no bedo mapoth kadindi nyake matin gimomiyo kwayo ni wadog ir Jehova Nyasaye. Aora Jordan masane wango en mana goyo chong piny. Aora Jordan masane wango en mana dok ir Jehova Nyasaye mar nyalo. Ka Nyasaye owinjo kwayowa, ka Nyasaye oneno duondi, owinjo duondi moneno kaka chunyi obolore, kaka no neno chuny Ezekia kobolore kendo dembore kod yo mane chuny Ezekia dwaro kod okony ne to Nyasaye biro winjo kwayoni kendo Nyasaye biro timoni maber. Nyasaye en jadiera, ok onyal miyowa ting' mapek moloyo tekrewa, to Nyasaye biro miyowa ting' ma wanyalo kendo ting' ma kawan kuome to wabiro bedo ka wakale. Seche duto nyaka wachik itwa ni ote duto mowuok kuom Jehova Nyasaye. Wan kaka jogo malemo e kanisni mag roho ma seche moko malaike donjo kuom ji. Seche moko ja ote nyalo wacho ni wach to ne giwinj wachno kik ing'i ja ote no to en ng'ama chalo nade. In chik mana iti to go chongi piny. Malaika nyalo wuoyo, Jehova nyalo wuoyo kod janabi kata pastor mari e kanisa ni ne to gima ote malaika owacho ne Jehova owacho ne pastor nino mano ema chik ne iti to mano ema lokrie, mano kik bed ni en chanzo makoro mi sigu kod joweteni miyo idondri gi joweteni. Ne ok wang'eyo seche ma Jehova Nyasaye biro duogo kabiro kawo duto ok ong'ere nikech wachno biro loko wa ucha joma ngima gi joma nosetho biro chier ka waromo e bor polo. Ne to ka gino biro nis kawuono ni ang' dikonyri nadi kapod in gi tok teko, ang' dikonyri nadi ka chunyi pod lit gi nyawadu. Ana paro ni gima duong' monego dhano tim kaka jomoseng'eyo Jehova Nyasaye onego wadog kendo wasik seche duto ka wago chongwa piny kendo waywak ni Jehova Nyasaye, ka wabolore kendo ka wabedo jomoyie winjo dwaro mar Jehova Nyasaye seche duto to Nyasaye biro timonwa maber. Kaka kinde makoro piny tekni oganda wa moko nitie makoro kata kaka gichiem onge to nitie ji moko ma Nyasaye omiyo nyaka excess, omiyo saidi kendo nwang' kapod dhano nyalo wuok gi chiemo ka gipuke pipa to nitie jomoko ma kata mowite pipa no ok ginyal konyore. Tisewinjo kata ka duond sirkal wacho ni joma go owuotho kony joma onge go, tineno ka joma go moko nitie man kod migundia ma chunygi ok gomb kata konyo jowetegi. To an ta paro ni Nyasaye mar nyalo, Nyasaye en jadier, obiro timonwa maber. Koro wuoga gi matin min go kony nyawadu, Nyasaye biro pari kendo biro neno kaka owachonwa e ndiko ni wakenie ode nikech od Jehova Nyasaye kisomo ndiko mar tich ngeche 3:9 owacho ni nyaka wapuonjre wilo kod Jehova Nyasaye nikech ka wawilo kod Jehova Nyasaye to Nyasaye biro miyo wachiwo gidere wabiro bedo mopong' kata divai wabiro bedo go biro bedo mang'eny ma kuonde mwanyalo kane nyalo kosre. Emomiyo akwayo nwa duto ma wan kuom Jehova Nyasaye wabed jomoyie kod Jehova Nyasaye. Agoyo ni Nyasaye maduong' mar nyalo erokamano nikech omiya thuolo mar chung' e mbelene kuom kinde duto. Isaya 55 kwan matin auchiel wacho niya, dwar Ruoth Nyasaye ka kinde nitie. Mae kinde makoro onego wamanye Jehova Nyasaye nikech kinde ni makoro piny tek, dhano chiko itgi, dhano luorore, dhano koro ok nyal mosore, dhano luorore, dhano koro ok nyal kata wuotho kanyakla, dhano wuotho ka dhano umo faces mag-gi kod face mask nikech jachien osekelo gima rach e piny miluongo ni tuo mar corona. Tuoche osebede, athung' osebede, ahondo osebede, but pod ok wayudo moro maduong' machalo kaka mae nikech wachonwa ni joma nene ok nyal dhi kuonde ma dhano nitie ne gin jodhoho. To kinde ni tuo moro biro marach moloyo kata dhoho nikech en to koro en tuo momako ji duto, mako piny ngima. To gima duong' kende ma wanyalo timo en ni wadog ir Jehova Nyasaye. Nyasaye mar nyalo, Jehova mar oganda lweny, loch ma ok ne kod wang', Nyasaye ma kata kikwaye to timo ni hono apanda gik mabeyo timore atima e ngimani mos. Ineno ka gik mabeyo timore ma in iwuon ok inyal ng'eyo ni Nyasaye timoni maber, but gima oko to biro neno ni yawa ngima wudo jwang'ni to tinde lokore. Dhano neno ka ngima wudo jwang' lokore, dhano neno ka ngima ni lokore, gik moko mabeyo timore atima e odi. Kinyiewo kata dhi chiaye tineno ka chiaye nyalo dhi maber, Paro ne Jakobo kane ne en ka jaduong'ne ne Nyasaye omiye rieko
moketo yien ka dhok lugore to dhok nyuolo kala mana osewacho ni monyuolo ainago gin mage. In be Nyasaye biro timoni kamano, kendo meki biro medore moloyo kata mek jirande ni manyocha nenengo. Nyithindi biro dhi maber, gik matimore e odi biro dhi maber, mana bedo ng'at man kuom Jehova Nyasaye kendo manyalo chiwo kendo wilo kod Jehova Nyasaye. Inyalo bedo ng'ato man kodwa mang'eny ahinya, to nikech in go mang'eny ok ikano magi e bank, osiko mana e bank. To ng'at moro ni go teno ko kane bank eno pogo ni ji to meke medra ameda. Emomiyo adwa kwayou ni wachung'uru kod jowetewa e kinde ma piny tekni, wamakuru yie mar Jehova Nyasaye, wachung'uru motegno kuom Jehova Nyasaye nikech Nyasaye duong' moloyo maduong'. In ye Nyasaye kende mwanyalo pako, onge ng'at moro machielo mwanyalo pako. Aparo Nyasaye ni king'iyo kawuono ni kichiko iti gik matimore oko ka kawuono kichiko iti gik matimore oko ka tibiro winjo ka gik moko timore matek. Ibiro winjo ni dhako moro nonego nyithinde 4 nikech kech ok onyal chulo ot, ok onyal konyore. Ibiro winjo ni dhako moro ni nodere nikech ne ok onyal ji mundo, ok onyal chung' ki en. Ne ibiro winjo ni dichuo moro kichiko iti ibiro winjo koko mag udi, mon gore gi chuo gore gi mon. Haleluya. Kiwinjo gik matimore kawuono to ka in ng'at man kuom Jehova Nyasaye, wang'eyo wan kod geno ni Nyasaye ema kelo ni dhano chiemo kaka nomiyo jo Israel mana. Koro in ka in e odi chung' motegno, gochongi piny kaka chi jo Israel mane no ywak kodong' chiliel ka oywak ni yawa japecho biro ira kendo dwa kawo yawuot 2. Ne Elijah nonyise ni dhi chok gik moko duto, mitungi duto manie odi, ibiro in gi mo matin, nodong' gi mo moro matin. Kano olo mitungi nopong ma koro kama no nyalo ole onge, koro ya kama nochok. Adwa wacho ni niya, jowadwa, bed gi gimoro matin minyalo timo ni Jehova Nyasaye. Sud ir Jehova Nyasaye ma wuon nyalo. Ndiko wachonwa ni mamano nochoko mokwayo gik moko e kor gweng'gi mokelo makoro ne onge modong'. To Nyasaye nopong'o gigo kod modhi kokalo kuom janabi Elijah. Gik moko nopong' makoro mamano ne onge kama onyalo tere kata mo. Koro owachne niya, kisepong'o to dhi us moko ichul gopeni, to modong' konyri go gi nyithindi. Adwa wacho ni kitiyo ni Jehova Nyasaye gadier to Nyasach nyalo nditi mar lemo biro konyi, obiro bedo jakori, obiro bedo jatendi, gik moko duto mabiro timore ngimani biro bedo mana gik mabeyo. Kech waseneno duong' mar Jehova Nyasaye, waseneno bad Jehova Nyasaye. Kwayo jo musanda duto kuonde ma gintie, kanisni sani olor, dhano ok lem. Ta adwa kwayou, tiguru ni Nyasaye, pod lamuru Nyasaye, gouru chongu piny, yaluru Injili, yaluru Injili, ywagnuru Nyasaye, mondo Nyasaye owinj kwayou, mondo piny oyawre, dhano odogi shughuli gi ma kawaida. Nikech kapo Nyasaye ok emoyie, to piny ni nyalo lorore nyaka chieng'. Ng'iyane pinje ma super power, pinje machalo Amerika, pinje machalo Italy, pinje mano kawowa chon, gini mane gitawalawa. Jotho gana gi gana, jotho mang'eny mok nyal wacho, to piny waka pod wan maber. Walamuru Nyasaye, wadoguru Jehova Nyasaye, ke Nyasaye makara nyalo konyowa. Onge ng'ama chielo manyalo konyo dhano. Waywag ni Nyasaye, kech owachonwa e Isaya 55:6, dwaru Ruoth Nyasaye ka kinde pod nitie ma unyalo yudego. Kech kinde biro ma wachni biro bet kosechwal mabor. Ne sani koro ka wanyalo donjo e kanisa, to oganda dwaro wach. Kinde chama nyo wachno oganda olem matek, oganda ne ok nyal lemo. Kane yawo mwaka dhano ne winjo mana maber, kendo dhano ne tarajia ni gibiro neno gik moko mabeyo. E higa manyien koro wachako, dhano ne tarajia ni wadhi neno gik mabeyo. To kochopo koro ka mwaka ochopo dwe mar 1, dwe mar 2, to ni COVID-19 obiro. Haleluya. COVID-19 obiro. Dhano koro piny omoko. Mtoka ok nyal wuok ka dhi dala mar Kaluo. Ma kiwuok michop dala mar Kaluo, to kucho bende ng'en county government oriti. To teri quarantine. Koro onge gima omiyo nyaka ni wuoth, piny olorore. In mana kama ibetie mondo bende rit chik mar Jehova Nyasaye, mar chike mag piny. Kaka warito chike Nyasaye, chike mag piny bende nyaka warit. Koro mondo Nyasaye ti kodi maber, kik ibed ng'ama wiye tek, mok winjo, ok itim kaka Nyasaye dwaro, ok itim dwach Jehova Nyasaye, ok itim kaka Nyasaye ohero. Be ok otamwa mondo kik walem, otamwa mana ni mondo kik watamre chike mag Jehova Nyasaye. Gon Nyasaye maduong' moloyo kamano nikech Nyasaye emomiyo abiro e odni kawuono, to kapodi ok atieko, tago Nyasaye maduong' erokamano ne jotelo mag din maga kuom bende yiena mondo mi abi adonj kawuono ni ayal Injili, nikech Injili mayalo kokalo e duond telo mar din mara mar Musanda Holy Ghost Church of East Africa. Kod Julius Owiti wuon Okomo. Abe agoyo n'oganda jo Nairobi region erokamano
kuom bende miya thuolo mar bedo jakom margi e Nairobi kae. Nago erokamano malach ahinya ni jo-region, kendo ago mos be nowadwa Charles Oriedo mabe kawuono nyocha wito jaode manyocha oyik nyocha. Ago ni jo-region bende erokamano kuom tich matek manyo gitiyo ka gimanyo kaka idhi yiko miyono. Nyasaye maduong' moloyo to mondo obed jaritwa. An kaka aya wachonu mokwongo, iluonga ni Bishop Stephen Otieno Ojwang' morito Nairobi City Diocese Kaloleni Church ye kama leme e Kamkunji Pastorate. Nyasaye mondo ritu, kendo Nyasaye majang'wono mondo timnu maber. Walam Nyasaye. Lami Nyasaye majang'wono chieng' malel wanda maragabo jakony ma jochani ber ruoth iseritowa, isetayowa, isesirowa, weche mabeyo duto wuok mana kuomi. Onge gima chielo mwanyalo ywak ne ya ruodha to ine mwa ywak ni ka weche obiro matek. Yomi akwayi ni lamne piny ngima ya jatelo mar polo gi piny. Rieko lamni kata wadwa ni e studio ka e ruodh ng'wono. Ber lwanda maragabo chieng' malel, chieng' agabo gi sila lamnu TV lolwe. Kitimo kamano ruodha wabiro goyo ni niero kamano chieng' malel chieng' sila. Lamni e jo Nairobi region duto te kanisni duto magro duto nyaka kanisni tete duto malami ya Nyasachwa piny mangima. Piny obiro matek ruoth ine minyalo yawonwa piny ni mondo wayud thuolo mar timo tijewa. Gol tuoni e kindwa kiritowa gi kwe gi ng'wono ni to wabiro goni ni erokamano. Erokamano ruoth alami ka yie nying Yesu Kristo ruoth. Amen. Agoni erokamano kendo Nyasaye mondo timnu maber. Ja oda Mary Awuor kani dala mar Game bende Nyasaye oriti kama initie. Tinda duto kod oganda duto mwalemo go pastors wa duto mag Nairobi City Diocese kaka Pastor Mark Juma, Pastor Bernard Omondi. Nyasaye mondo ritu pastor duto mag Nairobi City region. Nyasaye ritu bishop wa duto Tobias Owuoche, Angola kod Adede. Nyasaye ritu nyaka Bishop Collins. Nyasaye ritu otimnu maber pate wate e nying Yesu Kristo ruoth. Amen.